Doho mamalo ma Kisumu ong'ado no biro chiwo lai mar wijo buch nek mar bebi Samantha Pendo tarik 26 dwe mar achiel higa manyien. Jang'ad buche Justice Joe Omido ong'ado ni doho no biro golo ng'eto mare, kata kamano tok yango ka chije mitudo gi nek mar bebi Pendo osemiyo obok duto mowinjore mag burano, mago moting'o neno mag ji 33 mag apisi mar jamin buche mibiro tiyo godo e yalo burano. Omido nonyiso kinde mag riwruoge mochung'ne familia kod jogo mane oroch ratichgi e burano mondo oket andika margi kamoro achiel e neno ni burano ok odigni e seche mochake. Bura manek mar bebi Samantha Pendo nochakore tok yiero maduong' ma higa 2017 kama ne magina omake bebi Pendo mane en jadweche 6. Please do not wait for 26th of January to supply these documents. Now that you have the email addresses, if you have a statement tomorrow, please send it, or the next day. We don't have to wait for that date. The physical presence of the third accused is dispensed with, but she must appear virtually. So let them come to court. Once the matter is set down for hearing, then we'll see whether we can excuse them from attending mention.